Rodang'ni kama nyolum kod pi. Jodak moko ma Wajir mane odar kadhi Garissa ywak kaluwore ni gisewito jamni maggi e thim. Bende gikwayo kony mapiyo mar reso jamni kod ji ka giwacho ni oro nomiyo kata mana nyithindo ok dhi e skul kaka owinjore. Ray Polo nigi lipodno. Kata thuondi mag thim kaka ngamia bende oro osenuro. Jamni medo tho kendo geno mar jodak bende duono. Omiyo gidar e gwenge mag kaunti ma Wajir ka gichomo Garissa. Hata kama ni Wajir South, Wajir East, hakuna mtu wa Wajir imebaki huko, watu yote wafukaji wamekuja hapa. Ywak eni jamni magi medo tho kata eyo. Garissa mane gigeno kaka kar resruok bende olokore kar midhiero. Ring jamni ma oro onego ema okere kar lum. Ngamia anakusha, ng'ombe pia anakusha, kidogo kidogo mbuzi inabaki. Wacha ng'ombe watu alianza kukufa, hajakufa lakini kuharibu kukufa. Rio wiyo ji kod jamni nikech yao otuo kaluwore ni pok gineno koth malong'o kuom higni adek. Kama kilomita moja iko watu 700 ama 200 ambaye hawana nyumba, hawana bunda ya kushota maji, hawana maji wanaomba ile magari ile inapita kwa hii barabara ndio wanaomba. Oro makech oriembo kata mor mar nyithindo makoro sombgi medo rochore kaka gimedo ringo midhiero no. Na wakati Ruto aliapishwa anasema kuna Mkenya atakufa kwa ajili ya njaa. Na sahi watu wa karibu kufa. Maendeleo labda itakuwa afya na elimu na ukame. Mambo ya kutoa barabara, mambo ya kutoa manyumba hiyo itakuwa baadaye. Magovernors katika hii sehemu ya Asal area lazima wawe na contingency fund. Pesa ambaye wakati natokea shida, wakati natokea msiba, anaweza kuchukua. Nikech chieng' makech, ji onut kuonde jot magibaso e thim ma Garissa ka gigeno ni piny owacho biro chwalo negi kony. Ray Polo, Ramogi TV.